Nadeka. Wala ni gisani poko bedo regulated. Yang mungkin loka semua wan kishida mengen nepaka. Mketi loka jomoko chaka wala togi kwalo ni customer. Ukakinya yudi giyoge. Na lokao kata deposit alano. Koro miyo atich matek nikech customer koro kudwa bedo gi trust kuom samore no mobecho idwa ni bidare mo be kono tin mana Kisumu kono. Koro gini chuni ni wang mafuta Kisumu gara mo be kana ka Mombasa samo mande kibikel ko kono. Nikech pub ni poko bedo regulated paper. The only standard thing mwanya wacho ni wati mwana gi maka wala moko timo kaka koro register ni serikal kaka yo business registration no. Mara riyo mana barua mar council mar ohar mago kende mapani wandogi sana. Koro en industry maduong' nikech oriwore gi transport. Koro challenge wa maduong' en ni pok onge standard procedure ma wala ni osebedo regulated. Koro mane sani aneno kwa sasa kwa sauri work mondo bed ni wala ni bujuge kore ka waket chiki ni ng'ama dwa timo wala ni angoga mondo bed onya bed eka watimo. Erokamana ahinya. Evelyn, hokin regulated?